Ma Migori obwogo mar bago ng'anyo kendo rocho chenro mar choko osuru e kaunti ma Migori juma manyien ka piny owacho ok oketogi e ler ni to lalo maduong' ma Migori ni moselor kuom kinde malach ibiro ger karang'o. George Juma nigi ler mathoth. Dweche medo kalo ka jodak ma Migori pod rito mondo koro piny owacho loso lal maduong' ma Migori mane olore kinde mar dweche 4 mokalo ka chechgo ni onyalo mukore mogore piny. Singo mathoth osegol kod apisas mag piny owacho moting'o jatend migawono mar omenda John Mbadi ni olalone idhi losi machiegni, kata kamano magi kod pogo timore. Penjo pod thoth malo duoko ka otende kod chenro mar gedo molal maduong'ni ma Migori kama kuom jodak e kaunti ma Migori wacho ni piny owacho ok nyisgi adieri ka otende kod gedo mar olalone. Biro kar kaka to biro marambe osiko ga manane pesa daraja osegol 124 million. Kontrakta mokete lwete ok nyiswa kama pesa ni nitiere ok konwa. En mana ni within 1 week ilose, within 2 weeks kontrakta biro. Koro gini en tugo kod pach japiny, en manyo en siasa emorwake. To target maduong' tedwa ni mondo daraja ochop nyaka 2027 mondo odhi campaign go. To mano hinyo japiny. Yani osekelonwa shida kata services mag county government ok dhi e yo malong'o nikech daraja. Wadwaro ni wan kaka wananchi onyiswa adiera ka pesa manoketi mar milion 124 en gima nitie koso onge. Mbadi osebedo ka biro ka madhi mana ndalo madhi mana wigi 3 mokalo nowachonwa maler ni kontrakta osabiro kendo ikele bondo mi ochak gero daraja. Nyaka sani onge tich mosechakre daraja kae. Koro wapenjo ni to gina weche moko mi iwero nikech siasa kosidwa goyo nikech 2027 bondo mi jogo yud maliej mar siasa. Oganda mawuok e sectors mopogore opogore e kaunti ma Migori moting'o riwruoge mag oganda kaachiel kod johala osebiro ka golo duondgi mondo koro piny owacho loso laloni. Kata kamano giwacho ni ok gine gimoro amora ma koro dhi nyime. Wawacho sani maber ni John Mbadi nyochi konowa maler ni pesa mar daraja osagol, pesa no ni kaje, kontrakta ni kure. Wadwa no ger daraja. Mane kwayowa kendo mane ywakwa kaka jo Migori County makatek. To wabiro wuok oko makata ushuru mibiro kaogi mondo mi une ni kara jopiny hinyre adiera. Kenya urito ni mondo tor gi ji marom nade kata ji adima mondo thoe e ka uwuog gi masinde kubiro losogi. Nikech gi kawuono Migori ochung', dhano inyore, business community onge kaka nyalo sombo gik moko marwake stage. Kaka yo mar paro ni piny owacho mondo koro loso laloni maduong' ma Migori mokuom rawere e kaunti ma Migori ka otele kod Charles Osewe wacho ni gichano bago ng'anyo kendo chungo chenro mag choko osuru e kaunti ma Migori nyaka laloni koro losi. Bises ochung' te kidhi e weche mag osiptal ok timre malong'o. We jochiro kaka itero mwandu e chiro jok madhi nyaka yo Tanzania ok kal. Koro wan gi problem. Ne wakwayo Rais William Ruto ni ni koro waweyo siasa wagere uru daraja bondo mi jo Migori bende obed mamor. Ok wadwar ni seche te ka josiasa obiro en mana ni wane broad base, wane 2 term to gimoneno malong'o to onge. Giwacho ni singo osebed ka igolo mar gero laloni to ok gine gimoro amora mabedo kod dhi nyime. Kethruok mar laloni maduong' ma Migori osethiro chenro mag wuoth kod ohala chumba ma Migori kod chenro mamoko. Sasa Suna West gi Suna East onge goods manyalo kalo kadhi Kuria, kadhi Sirari kata maduogo kone nikech japiny timo business gi ndarane. Nyaka sani wege nyamburko tiyo kod apaya maborne loyo kilomita 10 kendo gikawo malo dakika 25 mondo eka gidonji e boma Migori ma kinde mokalo ne gitiyo kod dakika mok ng'eny 2 mondo gidonji e boma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.